Mana kaka nanyisi e chenro mar wango nyango e nyakalondo mar Ramogi ni odiechieng' ma kawuono wamor mokalo ni wantiere kod Dr. Ngech osechopo e studio. E odiechieng' machielo mwadwa ni wagoye mbaka wang'iye kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Kamoro amora ma intiere akwayi ni bed mos ichike iti ni to en puonj mane mantiere odiechieng' ma kawuono. Mate chenro ni en Andruth Otieno kendo akaw thuolo ni mondo mi arwak daktari bang' ndalo mathoth. Daktari machiegni penj laktar e odiechieng' machielo wagoye mbaka. Erokamano ahinya kuom luonga e chenro mahero ni. Antie ka an iluonga Dr. Odero Ngech, jaimbo ayamo Imbo East Ward, ni nyamonye sub location gweng'uno no Gamo. Mano ni Bondo sub county sia county. Antie ka erokamano ni kwa Ramogi amor mdatwa kodu kawuono. Erokamano nya daktari, daktari molony mokalo e weche mag joma mine. Kendo ganda wane rito chenro nigi siso mokalo. Wakadwa na keth kinde kata matin adwa ni wadonje twak achiel kachiel. Wantiere kod chandruok mabende wadendoga kacha ni postpartum hemorrhage. En chandruok mathoro mako. En chandruok joma mine. Daktari daher mondo mikawe thuolo ni mondo misa ni chandruok ni en chandruok mabiro ka ang'o timore kata en ang'o matimore del ng'ama miyo mwanyalo wacho ni nitiere kod postpartum hemorrhage. Chandruok miluongo ni postpartum hemorrhage kata chwer mamine chwer bang' nyuol en tabu maduong' ahinya ma joma mine nigo nikech wito joma mine ka weche mag postpartum hemorrhage go timore. To gima wan ng'eyo ni postpartum hemorrhage en ka ng'ama miyo ochwer mokadho remo mokadho 500 ml/liter koro chwer ma joma miyo no nya timore first 24 hours seche 24 kata onyalo timore bang'e kata mana bang'e nyaka 3 months. To manego joma mine ahinya en chwer ma timore first 20 seche 24 mokwongo. Mano kwang'iyo statistic wanong'o ni kuom joma mine 10 ka nigi chwerno 4 biro tho. To kwang'iyo kuom joma mine te makonyore kuom nyama 100 kuom 10 nigi postpartum hemorrhage. Omiyo en gima lich ahinya ma amor ni kauno twak weche ni waseluso joma mine mang'eny e wach mar chwer ma mine bedogo bang' nyuol moluongo ni postpartum hemorrhage. Mana kaka winjo jahera mar chenro mar penj laktar en chwer mar joma mine kata mine wito remo tok ka gisenyuol. Daktari wacho kacha ni mine 4 e mine 10 thoro wito ngimagi kotenore kod chandruogni. Dr. Ngech, nikech ilonye weche gi mokalo, adwa ni mondo mipimnwa ni ang'o momiyo ng'ama miyo nyalo chwer kata nyalo wito remo mokalore tok kosenyuol. Namba 1 en ni ng'ama miyo kosenyuol to onego bed ni biero wuok. To kase biero wuok to fuko ma nyathi diyore. Samo diyore no koro onge chwer mar remo. Koro joma miyo mang'eny ka biero se wuok to fuko ma nyathi koro okodire. Koro dong' ka pod odung' adung'a. Ka pod oyawre. Koro kuonde ma biero nitie ka koro chwera. Mano contribute to 80% 80% in aboro kuom 10 kuom postpartum hemorrhage. Mana gima wacho no waluongo ni uterine atony. Eni koro biero koro uterus koro lenga onego bed naturally ka biero se wuok to koro odire. Koro chwer dok piny. Mano namba 1. Namba 2 joma miyo moko biero tamre wuok kata wuok nus. Nus biero wuok to koro dong' koro kuotie kanyo koro ng'ama miyo chwera. Mano namba 2. Namba 3 joma miyo moko nitie ma sama nyathi wuok to koro trauma timore kuonde moko yech mang'eny sama nyathi wuok ma nyathi onyalo yech cervix onyalo yech koka duong' ka nyathi wuok. Mano namba 3 mamiyo ng'ama miyo bedo kamano. Mogik nitie joma miyo ma nigi rembgi ok kot maber. Waluongo ni bleeding disorder. En ka kata gimoro ng'ade matin to chwera. Ka gimoro ng'ade matin to chwera. Koro gin weche 4 go.
abo chako kod wach mokwongo, wach mar mokwongo kaka ni wacho kacha ni en 8 ewi 10 ma seche ma miyo osenyuol biero wuok to i od nyathi kata dag nyodo ok odok e wang'e, pod oyarore ayara kaka oyarore cha. Ang'o momiyo od nyodo nyalo miyo yarore? Nikech kaka iwacho naturally kata kaka Nyasaye nochwe ng'ama miyo, ka nyathi osewuok ma biero wuok to onego bed ni od nyathi chako diyore. Gigo mamiyo od nyathi ok lorre gi nang'o gini? Koro nitie mwang'eyo to gumwakia be. Koro abo chako gumwang'eyo. Mwaluongo ne risks manyalo miyo gima ng'ama timore. Ka ng'ama miyo to iting'o rude. Gima miyo ofuko ma nyathi koro oyarore kabisa rude. Mano miyo nyiso ni koro mondo duogo ma nyathi obed ofuko ma nyathi odire tek rude. Ka in ng'ama miyo ma in gi ich to bende in gi gik mosewuoye fibroid ka okuodo ich ma nitie ofuko ma nyathi bonwang'o ni mondo ofuko ma nyathi oduog makare koro tek. To inyalo bedo ng'ama miyo ting'o nyathi maduong' ma koro kilo mang'eny, kilo 5 giri kucho, kilo 4 point something. Bonwang'o ni o stretch uterus mondo uterus oduog e wang'e bedo matek kabisa. Koro nitie mago risk factor manyalo miyo ofuko ma nyathi distend kabisa. Ma koro ka ng'ama miyo osenyuol to ofuko ma nyathi ok duogi wang'e. To moko nitie ma be timore atima ma kata onge risk factors go. Kata ng'ama miyo ma sama eni labor to dhi labor ndalo sama ng'eny, waluongo ni prolonged labor. Sama ni odwa nyuol muocho kae manyuol no budho, onego bed ng'ama miyo ka dhi nyuol at least 24 hours osenyuol. Nitie stages mag labor kaka waketogi. To koro kodhi adhi labor malong koro gine ofuko ma nyathi koro nyaduoge wang'e. Kata nitie joma miyo ma koro kodhi labor to ndalo gi okadho watimo induction of labor, wanyalo keto yath moro ma miyo uterus contract piyo odire piyo nyathi owuogi. To koro bang' kosewuok obenwanga kendo koro uterus no koro duog maber, ofuko ma nyathi ok duog maber. Kata ng'ama miyo ma otimni operation molo operation ma jinindo. Okay, timni tindi ng'eni kwa golo nyathi watimo CS section to jok nindi. To podi nyano ka kuonde moko lonyo onge ma timo miyo ng'ama miyo anesthesia imiyo ninda. Ng'eni mano ne en gima chon ma kidhi timo cesarean timi nindo. Koro kinindo te kigolo. Tinde technology nitie ma kidhi timo operation ma cesarean itimo twaka ka kodi mbaka. Nina. Mano ber moloyo manindo. Kendo mano tadwa medo ke jima miyo mang'eny biro nane ondinga bro ramo ndio ma imiga ibedo kumi binindo inga risk ma bedo gi postpartum hemorrhage. Koro mago gik mamiyo uterus ok dok ke yath cha o relax gini ofuko ma nyathi muscles. Koro maga achiel kuom gik mamiyo ofuko ok nyal duogi wang'e, miyo ng'ama miyo chwer mang'eny bo mi remo wuog mang'eny bo olus ng'ama miyo. To gima lich mokalo ni mine 4 kuom mine 10 wito ngimagi, mano kwan mamalo mokalo mar joma mine. Mano ne en namba 1. Namba 2 ni wacho nwa kacha ni samoro biero wuok to biero wuok nuse. Biero wuok nuse nikech ang'o? Biero nyalo wuok nuse nikech biero ni onego bed ni na idho iye kae to biero moko nitie machamo nyaka muscle bo wuog koni, oluongo ni placenta creta. En kare mondo beda ka obed attached fuko am nyathi kae. Ten koro kendo ochamo iye no bo owuok nyaka kocha. Koro ki ywae to nusne ma wuok to moko koro ni iye kocha. Oluongo ni placenta creta. Kata biero moko koro ing'eno kaka okete kani. Koro biero kantie, biero nego bene ena e bathe kae. Maka nyathi osewuok to biero no bende walre wuok. To biero moko gala. Gin koro kendo gichamo mana iye, ineno koro makre motegno. Nako mako mfuko ma nyathi motegno. Koro nusne ma wuok to moko godong'. Mago timre. To biero moko bende mantie ma gin gi lobes mang'eny. Koro a lobe moro duong' to moko wuok. En koro biero tieng' diriyo. Koro mago nyalo miyo biero dong' iye kanyo ka
ng'ama miyo osekonyore. Kaka miyo moting'o rude mana kaka nisipimonwa cha niyudo ka koro gidhi ma giyaro od nyodo malach kabisa. Koro mondo miang' odogi modoge wang'e nyalo bedo matek matin. Kaeto bende nipimonwa kacha ni weche mag muoch moka ng'ama miyo ahinya. Mulna ka bende daktari kaka nokelo chwer remo mathoth bang' nyuol. Koro ka ng'ama miyo obedo gi muoch semang'eny, ing'eni sama in muoch no to fuko ma nyathi temo ga contract mondo gol nyathi. Koro ka finally nyathi osewuok, koro fuko ma nyathi bendo ol. Koro mondo duogo ong'inre mondo lor kama placenta wuokie no bende koro kawo time. Koro mano miyo ng'ama miyo nyang'o nyathi finally owuok to koro fuko ma nyathi bendo donga koro okodire mondo ogol mondo remo wuog. Koro emomiyo ok wahero ga ni ng'ama miyo mondo obedi muocho ka aming'a. Kisa muocho ka aming'a no germs moko be donje kanyo mondo ni infection. Koro mago koriwore gi leba mobedo aming'a no koro miyo fuko ma nyathi ok dire mondo owe miyo remo owuog mang'eny. Ani wacho kacha ni kaber to seche 24 onego bed ni ng'ama miyo osenyuol ka muocho chako kae kaber to seche 24 mako dhi ahinya to koro induce labor. Nitie kaka labor wa monitor ga waluongo labor nitie stages. Nitie stage 1, stage 2, stage 3. Active phase ma labor be nitie kanyo. Koro labor stage 1 nitie ma mono latent nitie ma active. Koro ka ng'ama miyo oseyawore bochopo kata centimeter wacha 4 chakre chondo tinde ji wacha 6. Koro onego beni ko chakre kanyo to koro onego beni odalate centimeter 1 per hour. Koro ng'eni ng'ama miyo ka eni muoch to cervix yawore obedo centimeter 4 koro onego beni koso secha 6 onego beni koro sechopo second stage. Stage ma early ma latent kapo ni koro kochako nyaka 4 centimeter no pod nyalo budho matin manyalo kawo kata maybe 12 hours. Timedo gi stage ma active cha ma watch about 6 hours. Koro in get 18 hours. Manual cha en na 1 hour kende. Second stage en na kanyo ko en duo dai en ka poni 1 hour no kadho to ada nyathi nya bedo gi cerebral palsy or ng'ama miyo nyalo hinyore. Koro en 1 hour. Then biero ni be kanya tiyo se wuok second stage no wamiye 30 minutes mondo wuogi. Kich ko budho mokadho kanyo to bende koro chwer ng'eny. Koro kwa ng'iyo overally ng'ama miyo mani labor amiye 24 hours. Ito lore gi stage minwang'e. To ka inwang'e active ka inwang'o ng'ama miyo ni muoch mare osechopo active to ok nyal miye seche 24. Ibro miye seche 6 kata 8 mondo nyuol. Koro lore gi stage minwang'e. Kinwang'e kosechopo centimeter 4 to koro kidwa rito nyaka seche 24. Mano koro idwa ni bai seche 8 osenyuol. Koro lure gi stage minwang'e. Erokamano nyibo pimonwa daktari gimomiyo bende samoro ng'ama miyo nyalo bedo kod muoch kuom seche mathoth mokalo ma ang' no mi chandruoge gi obedi centimeter 4 centimeter 6 mago tibiro pimonwa bang'e kaka upimo gi mondo mi wang'e ni to kare upimo nade mani biro pimonwa bang'e to maduong' molo ibo nyisowa gigo manyalo miyo ng'ama miyo dhi muoch kata bede labor kuom seche mang'eny ma ang' nyalo kelo ne chandruok mana kiyienwa. Okay. Erokamano ahinya. Ageno ni nyaka kamwagi keno jahera mar penj laktar ntiere achiel 2 3 miaye godo. Wach malich mokalo. Mine 4 kuom 10 tho kotenore kod wito remo mang'eny tok nyuol. Magi gin gik minyalo gen koso. Inyalo fweny gi chon koso. Kik idhi mabor kik isudi wa kawuoyo ka waduogo to kanye mwachako godo. Kawuono Sadek Otieno. Oil palm en gima nyalo loko ngimawa. If you can help turn land into a productive yield, people have got household income. Mwandu manyien koro donjo e alwora mar Nam Lolwe. Ka gibiro konyowa e yor ndiko jotich. Homa Bay ko embrace ka jopur mekwa oyawo badgi ne wach malo oil palm to bro loko ngima jowa malach. If Kenya still needs this project, we are ready to move to Kenya. It makes perfect sense for the farmers. Mo mar yiend othith kata oil palm. Mwandu manyien e gwenge mane alwora mar Nam Lolwe.
Kawuono saa 3 otieno. Mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako cha, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Miane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Vike Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Introducing the new and tasty Sangare yogurt. Comes in strawberry, vanilla, and all natural. With a taste that makes you go, mmm. Made from Sangare Farm fresh milk to give you that creamy goodness, rich in nutrients, full of energy, vitality, and irresistible sweetness. Perfect for your breakfast mix or a snacky fix. That will leave you feeling good. Experience more goodness with Sangare today. At Sangare, we craft a wide range of natural, wholesome products from milk, yogurt, cheese, and honey so we can deliver freshness and quality. More Sangare, more goodness. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Moro diher mondo michak kodwa mbaka, inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page wa en penj laktar, Facebook page en Ramogi TV, inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS, namba mar SMS inene TV mari, mondo mi ichak lwaro penjo gi makango chopo kare to daktari bro duoko penjo gi duto te. Daktari kane pok wadhi e yweyo ne wang'eyo kacha gigo manyalo miyo ng'ama miyo muoch kayo kuom seche mang'eny mokalo ma ang' no kelne chandruok mar chwero remo mathoth bang' nyuol. Mwaluongo ni prolong labor mae. Kanyo daktari. Kanga mamiyo ni nigi muoch, nitie gik moko ariyo maduong', adek. Nyathi, passenger. Nyathi ka duong', kata wiye duong', ok obi wuok e passage. Passage te en outlet mar yor nyuol. Koro nyalo bedo nyathi maduong', kata nyalo bedo yor nyuol tin. Kata nyalo bedo ni power, contractions ok ber, contractions biro to tin, muochno, rem ma muoch, ema kechi onego beni nitie rem ma muochno to miyo nyathi ringo to wuok. Koro either nya bedo power, contraction tin, kata nyathi duong', kata wuok ma passage ma nyathi ok ber. Overall mane mamnyamiyo ng'ama miyo bedo kod muoch mang'eny. Mama dhi tudore kod kaka ng'ama miyo chiemo, koso jeans, kosang'o momiyo nyathi nyalo bedo maduong' ma miyo
nyathi bedo maduong' nyalo bedo kalore mano ni samoro ng'eny ne jeans ini nyuola nyithindo madongo kata nitie tuoche moko kaka mag sukar. Ka in gi tuo mar sukar moluongo diabetes, mano miyo be nyathi bedo maduong'. Kata nyathi be nyalo bedo gi abnormality moluongo ni hydrocephalus, nyathi ma en onyonyola go wiye duong' kamae. Koro mano be nyalo kelo tabu kuom bedo nyathi maduong'. Kane wachako chenro daktari ni pimonwa kacha ni wantiere kod kaka gine timore kidienje ariyo. Kidieny mokwongo en seche ma ng'ama miyo osenyuol e seche 24 mar remo chwere mang'eny. Kato kidieny mar ariyo ni pimonwa ni onyalo biro bang'e kata bang'e mar dweche 3 koso. Ka ochopo dweche 3 ng'ani timore dweche 3 gimomiyo koka gini biro timore ma koro ng'ama miyo koka wito remo mang'eny. Maduong' mo focus joma thoga gin joma chwer kuom seche 24. Joma tin kabisa machwer nyaka dweche 3. Aketi mana kanyo ni mondo kata ng'ama winjo, health workers ma winjo, kata ka ng'ama miyo ni senyuolo bosedok dala kata kotieko juma achiel kata juma 2 to pod ochwer, ng'eni pod en gi risk mar postpartum hemorrhage makete. To mano jogo mago joma twin. Mano samoro noyech no nitie kaka causes cha noyech to nyalo bedo ni ne okotwang' maber or nyalo bedo ni placenta tin ok ogol nodong' nyalo timore. To mago to twis. Joma tho gin seche 24 mane duo dai mane kama dwan mowuoye maro chato nitie ema ni mondo ng'ato ka ng'ato ng'e kata ng'ama miyo ng'e ni kapo ni nyuol to kata dweche 2 pod in ok ichwer, ng'eni pod in gi risk ma postpartum doge hospital mondo cheki. Lakini joma tho seche 24. Emo mi wantiere kod chenro mar penj laktar mondo mi kik wawit mine e seche 24 tok ka gisenyuola. Ageno kendo ang'eyo ni en gima inyalo geng' daktari. In kaka laktar molony e weche gi, ng'ama miyo konyore. En ga kawaida mondo mi ng'ama miyo ogol remo seche ma osenyuola. Thoth ni utimo diagnosis nang'o? Ineno ka remo chwer machal nade ma koro ang' ni wach ni ma to en chwer remo mathoth kata wito remo mathoth bang' nyuol. Thoth ni diagnosis. Koro anyisi ni chwer ma chwera nus lita bokadhi nyalo kata dhi lita mama chwera miyo chwera chela jala tap moyaw bang' nyuol. Mano kiseneno ing'eni wach rach. To ng'ama miyo biro bedo dizzy. Wiye rundore. Ko rundore. Kecho wito remo mang'eny. To kicheko heart rate koro high. Pulse kama inyati wantima gi lweti kama pulse ma dhani chako gi kai. Pulse ne obed 72, 80. Uno kai pulse ne 140. Mani ng'eni wach rach. Magi mo okidwa kata skyrocket science. Pulse en ng'ata ma health worker kata imena voluntary health worker pulse en gima ikita kata kwano jo kata kiwinje koro biro en kata mana osekadho 110 120 130 140 blood pressure kipimo bueno kaka blood pressure ok nyaka record kech koro dhi shock onego ga ji gi shock kise bleed makoro remo onge to dendi dhi shock to dendi shut down ti tho ne ka konego ji. To sami lose blood tibedo ga anemia koro yonge blood dendi. Omiyo kata risk factors mo wacho kacha ka wacho ni anemia gi marach ka miyo ka pek onego make sure ni rembe ber nikech kichako gremo mathis to postpartum hemorrhage nyalo negi piyo kabisa. Kech kichako ka rembi ber to kata ki lose lita achiel moro pod inie gi moko. To kichako ka rembi ni piny to ni yot. Nitie tuoche moko bende kaka blood pressure ka in go pregnancy be kelo mano. Koro diagnosis en very fast. En remo machwer to ng'ama miyo dizzy to pulse rate ne high, pressure ne piny, ting'e ni weche okethore. Koro onego wadhi treatment haraka ni massage uterus. Nitie yien mamiyo uterus contract. Mago nitie osuptal moro amora ma miyo nyuolie nyaka bed gi yath mamiyo uterus contract. Mano en sida mosebedo osuptandewa mane county. Inyalo nwang'o ni osuptal nitie timo delivery to onge yath ma michuoyo ng'ama miyo mamiyo uterus contract
moko nitie ma kata kita lewe ni to uterus contractor michwoyo. Mano en gima duong' ma hospital mana matimo delivery nyaka bedi ma ka ionge gi yath mamiyo uterus contractor refer. Kiki ka miyo ni nyuol tionge yath mibro chwoyo. Kecha senyisi ni uterus mano kik contract en 80% tone ma ineno ma. Ma kiwe wagi gitete mai is the deadly one. Ma ni 80% of gigite ene monegoji ene malidol. Ma kise mama miyo se nyuol to uterus kuro donga kama o contract. To nitie yath mimiyoji. Oxytocin nitie, ometi nitie, misoprostol nitie. Koro kichwoyo to ngeni se save life. Save life. To ka ichako ni nyuol ngama miyo dhi nyuol to ionge gi yath mane mistake matim achiel kuom mistake maduong' matimore sana osuptandewa. Tionge gi yadhno ngeche ni chance ni mawito ngama miyo ni malo. Koro awacho kabisa ng'ato matimo delivery osuptandewa ma lower level go. Check ni nigi misoprostol yen go ging'eyogi. Mamiyo oxytocin, misoprostol, gometrin gintie. Mamiyo uterus nya contract. Kionge go to ionge business matimo delivery. Refer mbele. Koro mano en gima duong' ahinya. Okos ka placenta otamre wuok mano to wadhi theater tidhi golo. To ka en kama nende oyech to wadhi twang'o. Ka en bleeding problem ma onego bed identified chon. Remo mak pot piyo. Nikech nitie joma onyuol inherited. Remo mak pot ma kata ka gimoro mako gito remo pot. Kata ka idil gi ng'ama ne tiyo gi yien mane chon en gi clot to koro tiyo gi yien obene en risk. Koro history rano nyaka ibed moning'ego. To gigi te mondo save life. Gigi te gima duong'. Kicha nyisi ni en gima time within 24 hours to tho betimore very fast. Ng'ato nyalo tho kata within 3 hours. En ni referral nyaka bed ready. Sama ng'ama miyo nyuol onego bedie ni ambulance bende ready kama inyalo dhi mede remo. Kech gigi te remo nyaka med. Sami remo chwerno kata ichiwo sandane ni to remo seluor nyaka med remo. Wamaka kanyo daktari nikech mago gin weche ma oganda wa nyaka chikni itgi maber. Kendo wach maduong' mantiere kanyo daktari ni gimoro ma pod jomoko wacho ga ni oyo anatek ananyuol ga nyuola dala. Mano wach ma nyaka koro we nikech ei seche matin nono to ng'ama miyo nyalo wito ngimane. Wakawiye yueyo. Ka waduogo to wadhi nyime. Seche mwaduogo ni odhi bedo kidieny ni odhi bedo chenro ni. Penjo duto te ma inyalo bedo godo idhi bedo thuolo mondo mi penj laktar nikech mano en nying chenro ni ngima en mwandu kik isud kata matin. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeni mrefu hadi ndege kupita naomba jet. Nyithindo, wuoyo wi nyithindo, kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen, gi Joseph George, mana e rogo mar nyithindo, e Ramogi TV.
Pharmacy iluonga ni Moringi Benson. Mondo mi iyud wer mar kadho koda Yesu ni kaka skiza tim mari di *882*784#. To parie ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Amen. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Thoth kembe magero ji ute, jobago romo gi jonyiepo, kata jogo madwa nyiewo ute, chiwo puonj, kata lero maling'ling kaka ng'ato nyalo oro kwayo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Boma Yangu is a government affordable housing program. Jopiny mane ni kod ichwang' omonjo kendo wang'o udi 8 e gweng' ma Karota, Nyamira bang' nek mar jagono e kar madho kong'o. Jatend Kenya William Ruto wa Lorenson Mulele Ingonga mondo kaw lemo mar ogai ma jomin bura e pachoka. Obila ochwalo do Edwin Ochieng' Oduk ma en achich mituro gi kaw shillings milion 7.2 kuom jago moro gi miriambo ni ne odhi miye mula. Machiegni kendo penjo laktar kokalo RamogiTV ma en mwandu en kipindi. Penjo duto te ma inyalo bedo godo Dr. John Ong'ech nitiere studio ka odhi duoko penjo go duto te. Daktari kane pok wadhi e yweyo ne wang'iyo kacha gigo monego bed ni ng'ato timo diere ma opek, remo nyaka ibed godo moromo, tiende ni nyaka ing'i diet mari kaka chal, nyaka ing'i kaka ichiemo, nyaka idhi clinic mondo mi ng'e ni kapo nono nitiere kod gigo manyalo kelo ni chandruoge kaka magi ndalo mabiro. Kaito bende ka ber to ber ka ng'ato konyore e osiptal. Kane pok wadhi e yweyo bende ne awinjo kinyono motegno mokalo. Siptande wa kata mane kor gwenge kata mane counties ni nyaka gibed kod yedhe manyalo konyo joma mine. Kanye mane wantiere more nyalo mulo kata nyalo medo gimoro kanyo matin koka wadhi nyime kod chenro ni. Yedhe mamiyo kik chwer moloyo ton manyisi ma miyo mine yath miluongo ni kata cytotec. Yath mabeche onya bedo siling 100 kata 200 to yudore bende ji tiyo mine mang'eny tiyo kode kotiyo kode kadwa kata golo ich tiyo kode yo marach. To yadhno en onyalo sevo ngima to kanyal ga understand gimomiyo osuptandewa mani county gi yath makoth siling 200 nyalo bedo ni onge maternity kama miyo nyuolie mamiyo ng'ama miyo tho. En gima ok acceptable at all e ngima masani ni kamoro amora mitime delivery osuptandewa mani county gi ong'e ni yath ma nyalo miyo ofuk nyathi odoge wang'e gi stock. Otherwise kuonde minyuole go loro to kod wach miwacho ni joma mine manyuole dala koro were wach nyuol waol gi joma mine matho ka chwer kosenyuol. Yataye mar ariyo gima bejo county nyaka tim referral. Nyaka ing'e ni ok wadage ng'ato pok dispensary to ka en onyuol to koro remo chako chwer mang'eny nyaka bedie system inyalo refer mondo dhigo in the next level. Kati itere mana ga piko, kati itere mana ga ambulance, odhiye mana kama donwang'e kata remo kony. Referral. Mago gik ma duong' ahinya to kendo mine ma risks moko mawacho ka ing'e ni iting'o udi, iting'o nitie fire ber mondo inyuol e hospital okadho dispensary kata health center kata ma sub county
kaminyalo teri theater ka weche dhi marach. Mago weche madwaro ni jowinjo winj, jo county owinj, to joma mine bende owinj. Ji te nigi role wachni. Ok wadwar wach mani mine siko tho athoya ni wach ma chwer bang' nyuolni. Gini rach. To kwane kata ka gini dok piny. Omiyo onego wang'i wachni matut. Wacho ni nyaka joma mine mamako ich, gini nyaka ng'i malong'o, nyaka joma wuone bende machiwo ijegi, nyaka gine ni mine gi odhi e klinik, gidhi e osiptal mowinjore, kendo kapo nono dhi matek, en bende nyaka ritre, kata kidwa tim referral, en bende nyaka ne kako nyalo transfer. Nyaka bed gotonglo. Nyaka joma chiwo ich. Otonglo mo nyaka iketi bathe Nyaka joma chiwo ich. Ayie joma chiwo nyaka mpaka. Mag simu, bera chuth, inyalo go simu, ipenj daktari adwa ni wadonja ni weche mag thieth. Kidieny mokwongo ni wacho kata ni ka ich odagi od nyodo odagi dok e wang'e nitiere yath michiwo to obro dok. Ma thoth ne dok bang' thuolo marom nade kosechiw yadhni? Amadhi man fast 1 hour to sechako dok. En go respond mapiyo kabisa. Nikech yien go ka 1 hour. Akaw simba kinyi kiena? Halo Akinyi, penj laktar? Hello. Machiegni Akinyi, penj laktar? Irio nade? Ario maber machiegni. Nade penjo laktar? Niya. Nyaka nanyuol. Pole sana Awito Akinyi. Awinjo ka Akinyi tere kod nyathi mayom. Erokamano ahinya. Iwacho na ni Akinyi pod chwer mang'eny mokalo, to kwang'eyo ni nyathine ni rom nade, kwang'eyo ni osechwer kuom thuolo marom nade. Kata kamano inyalo wacho ni Akinyi odhi osiptal mondo tim kata scan ong'e to ne placenta nodong' iye koso nitie kamano yech mapok otwang'ore maber. Ng'ama nya iye chwer, asewacho ni ng'ama miyo machwer chwera moloyo nyaka 6 weeks. Kineno kapod ichwera nitie chwer ma normal michwer kidogo kapok dendi oduogo kare. Mano ber. To kende ne chwer michwer ma saka sa pad iwuok lot saka sa pile ka pile. To dwani dog hospital kendo tim checking, inya tim ultrasound check ni gimoro nodong' kata check ni kuonde moko nitie mano yech mano ok otwang'. Ne wantiere weche mag thieth, waseyudo mar yath mar siling 100 kibro yiena mondo mi awache kamano. Kaeto ne wantiere kacha kod seche ma wantiere kacha kod biero ma samoro ok owuok kaka dwarore. Kata kamano antiere kod simu machielo. Halo, penj laktar? Fabian? Hello? Fabian, penj laktar? Yes. Good. Machiegni? Irio nade? Wario maber machiegni. Ampario maber. Erokamano. Napenjo laktar? Hello? Wawinji dhi nyime penj laktar? Apenjo laktar. Nitie kich 4 days. Okwawinji nakwayo mondo mi ukaw na penj Fabian mondo mi wapenj laktar. Okwawinj Fabian kata matin. Fabian olanwa kata kamano gibo kawra penjo Fabian kato wabro penjo. Daktari, biero mawuok nuse ni pimonwa kacha ni thothne agik manyalo miyo bed nuse ng'eny. Thieth chal nade? Ni wacho ni en theater kaeto? Dhi gole tia iluoko ich, waluongo dholuo wacho ni luoko ich kata curate igolo gik monodongo to obedo maber. Koro dholuo wacho ni luoko ich. Kisenjo ka wacho ni dhi luoko ich. Otherwise medically mano sound weird. But luoko ich en ni dhi isak gik monodongo to golo. Tae koro uterus dong ma ofuk nyathi dong maler. Erokamano ahinya. Kaeto weche mag remo ma ok pot mapiyo bende ni wacho bende nitie yien minya miyi mamiyo tranexamic, nitie sindano minyalo miyi mondo yien okoti mondo obed maber. Daktari, kapok adhi mabor ahinya, ondike nyaka muma ni parnegi uru kata ging'eyo. Ondike muma ni parnegi uru kata ging'eyo. Wasewacho kendo gini nego joma mine. Waseng'eyo kacha kaka samoro inyalo thiedhgi. To risks kata gigo ma complications ma nyalo biro kotenore kod wechegi. Namba 1 en tho mar ng'ama miyo. Ni wacho kacha ni ng'ama miyo bende nyalo wito remo mang'eny mobed anemic. Kanye ma wachak wamulane matin. To kapok iduoke antiere kod Mary simu. Mary, halo? Mary olalna nyaka bed nitiere chandruok gi line dani. Kik ibed gi luoro kata matin ka chandruok nitiere, tudi koda yor SMS, tudi koda Facebook page, nikech adwa ni mondo mi daktari oduok penjo gi duto te seche ma intiere. Daktari modich gama ka wayude kama, tadwa ni mondo mi wati kode maber. Daktari wadhi nyime. Koro complication number 1 mi wacho ni tho, idhi shock titho.
to nitie complication ma poka wuoye en syndrome molunge shian man to ok nyal ng'eyo to en gima en ni nyuol koro ok bi nyuol onyalo timore ma koro remo orum dendi koro nitie kaka interfere gi hormones koro bang'e koro in ng'ama kata period ne lala nyaka chieng' ma koro nyuol mari orum mana kan koro inyalo tho kata nyuol orum omiyo gima wuoye kawuono ni ok en gima inyalo survive to koro nyuol orum okelo infertility nikech koro otieko hormones ni ma koro inyalo ng'o ni koro remo be ok chake ne to nyuol be ok chake nyuol ma koro no dhi timo hormones nade koso kaka koro remo wuok obwongo dhi shock obwongo kose dhi shock ing'eni gik ma control ga fertility kata mag mine wuok e obwongo ka nitie hormone miluongo ni pituitary en ye master pituitary magolo hormone ma di stimulate ovary ta ovary ovulate koro ka shut obwongo ka e pituitary no koro hormone ma wuok e pituitary ma dhi stimulate ovary koro onge koro ngeche ni cut that circuit koro ngeche ni ovulation onge ovulation ok timre ka kendo obedo control pituitary obwongo kae nitie hormone ma wuok kanyo luongo ni follicular stimulating hormone to obiro to en emomiyo ovary koro golo tong' to odhi ga shock ma bleeding ni affecte koro kata ki recover to shock no nosetieki koro ng'ama miyo biro bedo gi gimoro secondary amenorrhea koro en ok odhi malo ok onyuol koro ineno kamano wach ni orumo gini ok yot gima wuoye ni en topic mok yot daktari antiere kod penjo moro ka owacho kacha ano kibuok antiere kod simu kaito antiere kod penjo machielo bende aboriwo gi kato ibro duoko nagi kiyiena halo penj laktar hello Ruth machiegni penj laktar Mama Resa ta gwenge mago mabei. Machiegni Meresa? An gi penjo na konyora dwe mar achiel. To remo nochwer mang'eny. To nokaneno komeda remo kaka daktari wacho. To asebedo kaneno remo ma awinjo ga ni dhako konyuol nikech an ng'a nyako to onge kuma sechung'e. Remo ni pod anena koro ndalo bang' dweche adek anene maka ndalo ariyo to lal. Dwe machielo ndalo ariyo to lal koro kang'e ni shida en mane. Okay, daktari chandruok nyalo bedo kanye entiere Homa Bay. Koro nitie achiel ariyo monego alere ok ochuno ni ji te man gi postpartum hemorrhage maremgi olal nyaka med remo okay luwore ni kiwango ni ochopo nade inyalo luso remo lakini ichako kata gi malo koro ichopi kiwango ma pod ber koro daktari cheko to pimo remo koro ok ochuno ni ng'ato nyaka tema olus remo nyaka med remo mano namba achiel namba ariyo joma mine kosenyuol ok ni sami nyuol no to koro remo ochung' achung'a dichiel nitie kaka remo wuok pole pole mos mos nyaka chiemo dendi oduog back to normal oduog kare mamano ng'eny ne kawo 6 weeks 6 weeks ne wany koro postpartum period orumo koro ngeche ni bang'e kanyo to koro dendi onego bed ni chako ovulate koro hormones ni regulate koro kendo inyalo mako ich moro koro periods ni bedo normal. However, nitie joma mine moko akawe Simbateno kik wi wil kod mar Meresa ni akaw mar Atieno katiboriwo gi kanyakla mondo midwokgi kadwa wita Atieno. Halo penj laktar? Halo. Machiegni Atieno penj laktar? Iluonga ni Atieno. Machiegni? To nanyuol sani nyathina nigi higni 5. To tok nyuol no ne kar nyode nowuok gimoro ni Bartholin cyst. Koro Bartholin cyst ni nodhi moyang'e mogole. Basto bang'e kendo koro nitie chako duogo. Koro kendo duogo kuot maduong'. Koro ema penjo laktar ni manti nyalo konyo nang'o? Erokamano Atieno. Daktari tiekna kod Meresa koka waduogo ir Atieno koka duogo e penjo machielo cha. Okay. Nitie gima nyaka wawinjre matimre de mama miyo bang' nyuol mondo wang'e ni en gima abnormal kata ok abnormal. Koro I explain ni ng'ama miyo kosenyuol nitie kaka remo mondo uterus clean mondo bed otiek chafu koro remo wuok matin tin inyalo wuok miloko par kata dichiel kata diriyo odiochieng' onya timre kuom kata juma achiel jumba ariyo to koro dok piny bang'e nyalo wuok on and off
kochopo 6 weeks koro nego benio in okay. Koro ka bleeding otimre mbele kuro moloyo bang 3 months nyalo bedo ni kendo nigi tuo moro be. Koro ok en nyuol, wach nyuol wasetieko. Wach nyuol bang mostly 6 weeks but 3 months koro any bleeding matimre chwero moro amora matimre kuom mama moro amora mano chwerno en tuoche moko ma wasewuoye ka. Inyalo bedo gi polycystic, inyalo bedo gi fibroid. Koro idhi ticheki ting'e ni en ang'o momiyo pod remo chwer higni 2 kanisenyuol. Higni 2 kata dweche 9 kanisenyuol. Mano koro ok en nyuol. Ok en weche nyuol mowuoyegi. Mano en tuo mamine. Battling cyst ok luwore gi wach nyuol. Battling cyst kata battling abscess en infection ani battling en kata pokni nyuol bibedo kode. Kata isenyuol ibedo kode. Koro kisebedo kode tidhi doctor nitie kaka yang'e. To ka doctor chieng' moko ok ong'e yang'e maber tidhi doctor maduong' ma senior. Ti doctor nitie kaka itime iluongo ni hospitalization. Idwa ni oyawe mondo ochang koa gi piny kodhi gi malo. To jomoko kawe akawa juju. Koro yang'e marach koro rika. Koro ka mare no rika koro dhi manyo doctor ma gynecologist mosomo lony maber koka mine sub county kati county osomo mondo yang'e maber. To kodhi daktache matindo tindo gi to gino biro bira nuore anuoya. Koro to ke luwore gi koka nyuol. En gima ng'ata kata ma nyalo bedo go. Ilere maber mokalo koro nyaka ng'omany laktar machielo. Nitiere kaka yang'e bende niwacho ni yang'e iyawe ochango gi thuolo emomaya wang'a daktari. Kata kamano nitiere penjo moro ma bende nayudo ka awacho kacha ni en nonyuol kaito bang' nonyuol to nobedo kod chandruok ma wawuoyeni dweche 11 dweche 10 to rembe nodhi molal. Mana gima ni mulo cha. Entiere kod thuolo ni gini nyalo bedo reversed nikech niwacho ni gini wuok gi obwongo. Inyalo konye koso? Nitie kanyo be nyaka clarify. Nitie joma mine makosenyuol to mondo rembgi oduog moko nitie moko kaka higni 2. Onyonya nomol bende kochwer mondo ovulation mare oduog back to factory setting makoro bed dhano makoro ovulate. Kao kata higni 2, moko kao higa 1, moko kao dweche 6. Koro kapo ni ng'ama miyo nosekonyore to rembe pok oduogo ok onyiso ni tuo. Kuonge dhi check mondo samoro rembi ovulation mare mapok resume. Koro magi dhiri doctor nikech moro chato nitie kaka inyalo timo hormones ting'eyo ni kara en hormones go kara ne oluwore gi nyuol. Koro inyalo neno ka konyi. To ng'eny joma mine ng'enygi bang' konyruok periods gi budho. Matin ahinya maduogo bang' 6 weeks. Mano very classical. To ng'eny gi kao dweche 2, moko dweche 7, moko higa, moko bende mako ich kata higni 3 kapok period oduogo. Koro mano kik wari jowinjo. Moro mowacho cha en small portion. Koro kik wari jowinjo. Lakini sasa min gi to dhi ne laktar. Ipenjo laktar to laktar bende nitie. Wasepuonjo gi gin kamoro amora e county. Omi awacho ga ni ji daktache ng'eny koro idhi adhiya kenyo ka moko konyi nitie second opinion, third opinion, fourth opinion. Daktari thuolo emomaya wang'a. Kata kamano mbaka ni to wanyalo chwale nyaka oko mar studio. Miyo podi nyalo tudori kodwa Facebook page, nyalo tudori kodwa daktari biro nyisowa ni ponono ni dwa yude inyalo yude kanye mondo mi samoro nitiere kod wach machandi madiher mondo bitudri kode ami thuolo no daktari. Ne jogo madiher mondo mi owuo kodi kotenre kod weche. Mara adwa wacho maber. Namba 1 awacho ga ni daktache asepuonjo Baralany ma Nairobi University. Jomoko be tinde ipuonjo daktache Egerton University moko tie Moi. Daktache sani ng'eny ok en doctor ng'ech kende mane gi lony gi asepuonjo daktache ne oko kanyo. Ken kitabu ni dhi ng'e ni ka in Homa Bay daktari mane gynecologist mane Homa Bay kanyo. Ka in Migori. Manti Migori nitie gi Kisumu. Itudri gi daktari kanyo. Kin Kisumu kanyo osiepna kanyo Dr. Tina Kula winjo gynecology maber classmate na. Ang'e teka mora mora kani Mombasa ka inkure. Koro mano e first step. Koro gima winjo ana puonjo ok ni ka se puonjo ka to koro ane consultant ma Kenya mangima. Apana na se puonjo ji. Namba 2 ka in Nairobi ise puonjo laktache. Na se puonjo laktache. To be pora puonjo gi. Pora apuonjo gynecologist podi University Nairobi. Mara 2 nitie joma Nairobi manyalo chopo kamantie. Google Dr. John Odero Ng'ech location or Google review ibano wankala kaen 5 star ibano wango location kanyo pin koro mano ti bira
ti contact nitie Google. Erokamano. Mano mostly joma Nairobi manyalo biro to ang'e ni gibiro ka mang'eny. Erokamano. Amor ni gibiro mang'eny kendo amor ni sepuonjo lakteche kendo pod ipuonjo lakteche. Omiyo kamoro amora ma intiere chopa mondo mine laktar mar joma mine obokonyi. Daktari, erokamano mathoth. Ageno ni odiochieng' machielo kendo kiyudo thuolo ibi wagoye mbaka kotenore kod chandruoge mag joma mine. Erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Ng'ama miyo gi kama wantiere ni ok onego bed ni wito ngimane ni oa nyuol kata oa konyore. Magi gin gik minyalo geng', magi gin gik minyalo thiedhi. Nyuol e osiptal, bed machiegni kod laktar diere mipekni. Neni chiemo maber, intiere kod remo moromo, to maduong' moloyo rit ngimani. Akaw thuolo ni maduok erokamano makende ne jogo picha mawa, ne director na Lindsay, erokamano nya producer na Perpetua Okoth, kaachiel kod in jahera mar chenro mar penj laktar. Nyaka kendo odiochieng' machielo, Andruth Otieno, ngima en mwandu. Erokamano daktari. Erokamano. Erokamano ahinya. Thank you.